mondo tigi yedhe mamero jigi. Erokamano Papecho, winjo bende kiwacho ni ntiere nyithindo ma samoro chal ka gima jonyuol rem miyogi yo makare mowinjo bed ni giluwo. Dipar ni ntiere kaka jonyuol ose rem chiwo lai makare mar kaka owinjo bed ni nyithindo dongo. Inya winjo kiwacho ni jonyuol ma bende samoro kano gik moko mitiyogo e ute, kaeto samoro wuok odhi tich to nyathi ang' oduogo yudo ochako bilo ka janyuol okia. Iparo ni jonyuol osefil kata oserem chiwo lai makare ne nyithindo, koso ere pachi wachni? Nyaka koro ochopo kuma koro nyaka wachung' mondo wayie adier. Kidok e adier mathiring'inyi to wan kaka jonyuol waseleto nyithindwa down kata wasekoso ting'o responsibility marwa. King'iyo sani the average parent en ng'atno manodhi sikul, manoyudo tich moro monyalo timo, to ineno ka nitie gimoro ma ji wuondore ni kochopo tich abich ni koro en weekend, to nitie kaka onego bed ni ji budho, kata kiwuothe bombe, kata mana king'iye social media tiwinjo ka kategori mag jonyuol magi mbeke magitimo. Gimok wang'eyo ni seche ma wawacho magi to nyithindwa bende somo trend. Ong'eyo ni nitie chieng' ma kama to kochopo chieng' tich abich tich auchiel to baba onge, baba koro odhi otimo achiel ariyo adek. Samoro waparo ni nyithindo kia, to nyithindo gin jok mong'eyo kendo gineno gik madhi mbele kabisa. Mar ariyo en gima tindo biro ni birthday. Samoro ka wabet ki nyithindo piny to kipenje ni gini ni nene kanye, iyudo ka birthday en nyathi mar higa achiel, tiyudo ka jonyuol oluongo osiepegi, jogo madongo, kendo bia opang ka chakret, gigo mamero ji, to birthday en mar nyathi. Saming'e notimo kama to chako luong nyithindo moko. Akia ka be samoro jonyuol ong'eyo ga ni ma en gima rach, tapani ka koro kibet mos to kata ka wang'iyo to ma en risk nikech nyathi ng'eyo ni mondo asherekea kata mondo awinj maber to mai gima nyaka bed ni timre. Machielo en oro nyithindo. Kidhi alwora marwa to nyathi kata mana sani kiwuok oko mar studio kanyo tidhi e gweng' timiyo nyathi 20 gi chupa, to odhi duogo nigi kong'o, odhi duogo nigi ndawa kata mana njaga. Mai banyala chaka wacho ni en gima chielo ma jonyuol bende timo, to ok ong'eyo ni kata mana samo timo mae to odhi kinyume kata mana oketho chike mag Kenya, nikech nyathi higni 18 ok onego bed ni uso ne yath moro amora mamero ji, kendo en kata kaka jonyuol onego bed ni onyalo goyo report moro amora koneno gima timore kamano. Omiyo magie moko kuom weche ma wan kaka jonyuol e gwenge, e community, iyudo kata mana ka miere michwake kong'o cha. Samoro kiwuoyo gi nyathi to nyathi ool, en e klas, kipenje ni ang'o manotimore nyoro, ne wachweko nyoro. Ka gitieko chweko to nyithindo gi ema dwa savo kong'oni. Sama nyithindo gi savo kong'o, nitie nyaka jok momer. Unyo kata samoro jokong'o bro wacho ni kela nyango ema mondo miwa kong'o. Mani ng'e ni koro wawuok e akang' machielo, wachako wadhi okang' machielo kata mana mar sexual harassment. Ichako iyudo kendo ka nyithindo gi ema dwaro ting'o kong'o gi mbugru ka gitere mier monego bed ni tere kong'o. Ma iluongo ni involving children in production of illicit liquor, to mai gima chik ok oyie kata matin. Omiyo kopo ni mai gima samoro jonyuol timo to pok ging'eyo, to nego bed ni ging'eyo kawuono ni magi e kaka wan wawegi waketo nyithindwa, waluongogi kendo wapuonjogi e weche mag kong'o gi yedhe mamero ji, to mana samoro en koso ng'eyo kata samana samoro koso ng'eyo ni ere kaka inyalo miyo nyathini arita makare. Papecho ne wantiere kod joneno ma bende ochwalo penjo opogore